E wach ma bende ne okelo buok e kaunti mano ma Homa Bay, jopith jamni e gwenge mako ariyo e location ma North Kanyabala e kar chung' od bura ma Homa Bay Town kwano lal bang' jomaundu monjo moko kuom gwengego kendo chweyo dhok gi pala. Dhok auchiel otieno ma piny noru godo kawuono. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, achije adek maitudo gi tim makochno nosemaki kod apisas mag obila. Jopith jamnigo koro odong' ka kwano lal maduong' bang' jomaundu monjo gwenge ariyogo kendo chwo gi pala dhok auchiel e miere ma opogore e alworano. Ma ok en thuolo mokwongo ma jomaundugo monjo gwengego eko gi tim mar chwo dhok gi pala, ka e thuolo mokalo jamni bura ne ochwo gi pala ma onegi e kinde mane gimonjo gweng'no. Ei dala Mary Anyango, ring'o ma obambi opong'o wi tado ranyisi mar lal maduong' ma oyudo bang' ka jomaundugo ne omonjo dalane e otieno kendo chwo gi pala dhoge ariyo, gino mane ochune mondo oyang' dhok ariyogo. Ka adhi to aneno ka dhiang' ma silwal ma rwath maduong' mochuoni onindo piny. To kaluwore kama tachiewo nyeka ni wuog oko dhiang' tho nang'o e kul. Ang'o motimo dhiang'? To adhi akawo toch ot nikech nadhi maonge toch. Kadhi ago dhiang' menyo toch kama tayudo ka dhiang' obar iye ma jambi to owuok oko. Ma dhiang' twaro ma dhiang' otho. Kachako asing'iyo machielo dwasi mang'ongo mogik nyuol. Ochako ochuo kendo gi bond gi, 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 gi pala. Ochuo koni kendo ochuo koni. Koro ok ang'eyo ni to en ng'ama nade mochuona dhok. To akwayo ni joma chuo dhok gi mokwongo an chi liel ma chwore notho ma gima noweyago dhok ok kende gik manoweyago ma kata sama koro inego na rwadh pur ni rwadh pur ne manomiyo koro sani anyalo ng'amo dhoga kachiemo e kech malich ni en dhiang' mana puro godo. Koro kuom joma chuo dhok gi jo sirikal ng'inwa uru kaka dwayud konyruok wan mon liete nikech chi liel gire modongo no mane gire ng'ama nyalo dhi kwayo piny masani onge gire ma in go no ema nyalo konyi sani gicha gineko koro kaka an ang'ama dhako ma koro odong' dala ka atim nang'o mae kwayona maduong' ni sirikal koyie okonywa e wachni mondo wabede gi kwe. Jogweng' ywak ni tim mar chudho gi pala e miere osebedo ka weyogi kod lal maduong' kendo nitie kata mana chije ma gisebedo ka gichich gi e gweng'no to onge okang' mar chik ma ikawonegi kata odoko ni gisebedo ka gichiwo nyingegi. Gin jok mong'e kendo ng'ama otelo negi ni endi en ng'ama imako pile to be pok otamore oyie moful nyaka jogi. Jogi gin joma wan go e kor gweng' ka. To ka gidhi ka polis ginindo ndalo ariyo to giduogo. Koro wan be ketowa e paro mondo to koso sirikal bong'eyo wach ni endi. Kane gisebiro ma gichuonwa dhok kama, wan be koro wan gi stress gima wanyalo timo onge, ohala mwaloko onge. Dhok ema kane wapurogo wanyalo yudo cham. Koro gima wan wakwayo maduong', sirikal okawe action e wach ni endi wang'ni. Gidwa ni mondo obila ka omakore kod tend nanga makono mondo owuog oko motegno mar kawo ondamo mar chik ne achije ma koro itudo gi tim makochno. Koro en tich sirikal mondo mi sirikal ong'i ane to gini timore nang'o. To ma ok en gima osetimore e gweng'ni, ma otimore ni ma mar ang'wen. Nyithindo gi imako, gikwano jok ma gin go, imako gi itero gi ka polis, polis dhi to wegi. Koro polis ema nyalo konyowa nikech ka ng'ato osemaki moter ka polis mochako oduogo weye, kato the same thing pod chako timore. Sirikal ema koro dwa nokonywa. To ka sirikal otamore konyowa, to jopiny biro kawo chik e lwetgi. To nikech wan watimo patwa kaka jopiny, to sirikal be onego bed ni timo patgi kaka sirikal. Nyaka sani obila osemako achije adek ma itudo kod tim mar monjo kendo chuo dhok auchiel gi pala e gweng'no kendo sani koro dinegi e tesend obila ma Homa Bay. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Ka odhi e weche mag